Oda lendo karamana sidho William Ruto kaja ten piny Kenya mago bende koro medo dhi mbele pat jo piny bende medo choko nyakoro mga juang in bende medoro ote magi ari adek auchiel nono ka bende wantiere mbui Ramogi TV nyiswa pachir kanyo Facebook nyiswa ni to inti parango kotenre ko telo manyien telo no mar Dr. William Samoei Ruto wadhi nyake county ma Homa Bay kama piny owacho mar county ma Homa Bay koro chungo chenro mag choko osuru kuom ndalo 15 mabiro kendo golo chik ne apisa ma ochung' ne choko osuru e county no. Jotije ma choko osuru bende koro nyis ni odhi kod gigegi mag tich e apis mar bad migawo mar omenda e county no chieng' tich adek jumane mano kanyo kiny. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ogolo chik ni ka ochakore kiny tich adek. Chenro mar choko osuru e chirni kod kuonde ohala mamoko e county no ok bi dhi nyime kuom ndalo 15 mabiro. Kaka achiel kuom yore ma ochako Mario chenro mag choko osuru e county no. Bende ochuo komiti mar ji 13 mabiro rango kaka chenro mar choko osuru osebedo kadhi nyime e county no ma Homa Bay kod manyo riekni ma inyalo ti godo e tego chenro mag choko osuru e county no ma Homa Bay. Chakre kawuono kuom ndalo 15 mabiro onge osuru mibro choki e Homa Bay ka. Waketo gimiluongo ni tax holiday. Wakwayo ni jochoko osuru, wawacho ni jochoko osuru mang'eny gin joma beyo matiyo tijgi maber kaka dwarore. To nitie mamoko makoro joma richo makar mondo gichoko osuru, mondo giter ne sirikal, to gichoko osuru to gibarogo. Osuru pattern ne dhi kama. Ok en pattern makoro ing'eyo no osuru mwachoko kaka county ma Homa Bay en pesa di. Wan kaka joala, we've taken it very positively and we are urging all traders ni mana kaka excellency no se wuoyo, let's obey makik ng'ato gol pesa ne jajuok mora mora kata jasolo osuru mora mora